Nyakwara Mugia Jwang dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi ang'isi na kao mana yueyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod nonro mar gazeta. Ntiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wang'isi gigo manitiere gazeta. Oyawre Kizito, ichio nade? Achio makare Joyce. En okinyi majaber mar chieng' mar tich abich ma Nyasaye omiyowa kendo doko nero kamano ne okinyi masani. Koro en mana ni jora mag Ramogi TV obedi mondo one to magi mantie gazet. Machiegni nonro mar gazet. Gazet mano mar Daily Nation kachiel kod The Standard weche magi miyo pek waneno ka opogore. Adwa wachak kod gazet mar Daily Nation kalore ni oyango mano tudruok ma piny Kenya kachiel kod pinyno mar Amerika medo bedo godo. Kwachak kod gazet mar Daily Nation Kiziti no kondike kae ni why Trump spared Kenya. Iwacho ni nyaka sani iwacho ni jolonya mopogore wacho ni piny Kenya osebedo ka koro yudo wanyalo wacho ni kony kata sir mopogore kowuok e pinyno mano mar Amerika. To mae akeni wacho ni nyalo bedo kaka buok nikech wang'eyo ni tok Joe Biden wuok e telo kaka jatend piny Amerika. Luoro ne nitiere ni seche moko tudruok e kind pinyno mar Kenya kod pinyno mar Amerika nyalo dok piny. Kata kamano nyaka sani koro waseneno ka nitiere kaka piny Kenya nyinge koso e listi ma pinyno mar Amerika osebedo ka golo. Kuom ranyisi listi no mano mar pinje ma ok nyal mi jopinygi mano thuolo mano mar dak kachiel kod tiyo e piny Amerika kaka jopiny Amerika matiende ni wacho kanyo ni permanent residence e pinyno mar Amerika. Nitiere pinje ma ok nyal mi visa makamano. Kata kamano piny Kenya kochakore chieng' tarik 21 dwe mar achiel higani ibo bed ka imiyowa iwacho kanyo ni long time immigrant visas ibo bed ka imiyo jo Kenya matiende ni jo Kenya nyalo dhi tiyo kendo dak e pinyno mana mar Amerika mana kaka jogo monyuol kendo sebedo kodak e pinyno mano mar Amerika. Kizito. Joyce, kinde mane Donald Trump ne donje telo piny mar Amerika, wan kaka jo Kenya ne wan kod luoro kalore kod singo mano keto ni kodonje telo to no dhi timo. Adier kano donje telo Donald Trump no donjo kod kum mopogore weche ma pogore mane wacho ne kela chiedh nade ne pinje kata ko Kenya kende. Tadier kaka no donjo kum nosechiwo ne pinje mopogore ka kod kacha ma kata kendo gi lal seche gi nwang'e ni chieng' tich adek piny mar Amerika nolando kum mochiw ne pinje moko ma koro oganda gi ok nyal dhi e piny makucho kendo ginya yudo visa mar dhi dak kuro kendo mar tiyo kuro. Kendo kata visa mar dhi mana limbe bende pinje moko bende koro ok nyal yudo. To koro piny mar Kenya iwacho ni kum oseket gi piny mar Kenya onge nikech kata kirango kanyo dhido ka pinje mantiere ugwe mar Afrika to kata kapok warango kanyo we wang'ane kata moko kuom gigo mano mar gazet ni mano mar Daily Nation omenyo mana kaka sewacho mano gotdore kod weche go mag immigrant visas kopogore kod mano bende nitiere omenda mano ma iwacho ni en refundable visa bonds mano maderom 645 ma jogo malimo pinyno mano mar Amerika uwinjo bed ni chulo. Kata kamano jo Kenya ok chulo omenda makamano. Tineno ka jogo mawuok e pinyno mar Uganda, Tanzania, Burundi kachiel kod pinje mamoko uwinjo bed ni chulo pesa makamano. Ka wadhi weche mag ohala Kizito ineno kanyo ka nitiere iwacho kanyo ni 10% reciprocal tariff ma iwacho ni ema ne jatend piny Amerika oketo ne piny Kenya mano e dwe mar 4 higa mokalo. Tiwacho ni ma en tariff ma piny mogik kipimo kod mago mano mi pinje mamoko. Kopogore kod mano iwacho ni piny Kenya e achiel kuom pinje 32 manitiere e Afrika makoro bro bedo ka medo bedo kod lwasi makare ahinya kotudore kod weche go mag timo hala kod pinyno mano mar Amerika mano miluongo kanyo ni mano chenro mano mar AGOA makoro podi medore. Kopogore kod mano anno ka nitiere alliances mamoko mar adek kanyo Kizito. Joyce mana kaka iwacho no kibire weche go miwacho ni NATO ma koro biro ne keche piny Amerika bedo kod e piny Kenya winjruok nitiere winjruok kanyo matut ahinya. Mae miyo piny mar Kenya bedo kod tudruok matut gi piny mar Amerika konyedo thuolo mar yudo gige lweny tiegruok kod omenda mar arita. Kata kamano wach ni onge winjruok moyanga ahinya matut ahinya mago ma jokanyo mag NATO nitiere godo. Koro piny mar Kenya nitie kod wach ma kamano
Wach mantie kanyo bende kibire weche mag thieth nwang'eyo ni piny mar Kenya nodonjo e winjruok kod piny mar Amerka e yudo omenda makonyo wechego mag thieth, kendo piny Kenya bende nobedo piny mokwongo kanyo. Mamae koro nobiro manokawo okar kony mane wayudo ka nowuok kuom USAID cha. Kiduogo e weche mag ohala mane isewacho kaka AGOA cha. Od bura mar Amerka nodhi motwak nomedo thuolo ma kamano. Mae chiwo thuolo ne pinje mag Afrika mar mondo odonje e chiro mar Amerka. Koro iyudo ka piny mar Kenya pod nigi thuolo ma kamano. Ang'o miyo piny mar Kenya nigi thuolo ma kamano? Piny mar Kenya nigi thuolo ma kamano nikech piny mar Amerka neno ni mwandu mawuok e piny mar Kenya ok kel buok ne mwandu gi mantiere e chiro gi makocha. Koro miyo pod wan kod thuolo ma kamano Koro weche ma bende miyo koro Kenya ineno ka pod koro ok mi kum kod piny mar Amerka gin mago mineno ka koro piny mar Amerka neno piny mar Kenya kaka pinyno mantie kama kare mitiyo godo e kelo kwe e pinje moko mag Afrika kae, kata kinyo pinje mag jirani kae gineno gi kamano kod wechego motudre kod mago mag chiwo kony. Iyudo ka Kenya itiyo godo e choro weche mopogre opogre, kendo piny mar Kenya wacho nang'o? Kata ka piny mar Amerka biro kod kum mopogre opogre, piny mar Kenya ok chul, gin gi linga linga mos. Nitiere pinje moko maka piny mar Amerka ochiw kata kum mar wuoth, gin bende giduoko gichiwo kum mar wuoth ne jo raia mar Amerka pinje. To piny mar Kenya to en olinga linga mos. Koro ineno piny mar Kenya kaka pinyno ma ok en midhiero ahinya ne piny mar Amerka. Hanno ka wach makamano omiye peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation mar mondo mwang'iane ni to gin pinje kaka mage ma seche makora keni wanyalo wacho ni wan kaka jo Kenya koro wajo hawi kalori ni wasebedo ka wayudore e good sides of the book kod pinyno mano mar Amerka. Anno ka it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano ma oyange sigana makamae ondike ka ni why Kenya keeps surviving Trump's punitive actions. Matende ni nitiere chike moko ma jatend piny Amerka masane Donald Trump osebedo ka keto, kata kamano piny Kenya osebedo ka tonya. To bende noko oket kanyo listi mago mag pinje mopogore opogore nikech kuom ranyisi Kizito ka wanyalo mana dhi malo matin. Nitiere moko kuom pinje mane kinde makoro piny Kenya ne imiyo immigrant visas. Mano chieng' tich adek niwacho ni ne nitiere listi mano mar pinje makoro noketi mano kanyo chieng' tich adek iwacho ni nitiere listi mar pinje 75 makoro iwacho ni moko kuomgi wuok e pinjego mago mag Afrika makoro gin jo pinygi ok nyal yienegi mar mondo mi giti kata gidag permanently e pinyno mano mar Amerka. Kata kamano piny Kenya to yudo ka nyinge onge listi makamago. Anno ka Tanzania, Uganda, Somali, South Sudan mago moko kuom pinje makoro yudore listi makamano. Kizito koro mago pinje mantiere riwruok mar ugwe ma Afrika kae makoro iyudo ka Kenya onge kanyo. Piny mar Burundi mabe kinde machien kanyo ne onge kanyo, koro gi lak sechegi oseket kanyo. Magi list moting'o pinje 75 ma 26 kuomgi wuok e pinje mar Afrika. Bende kibiro pinje miyudo kanyo wan kod Algeria, wan kod Cameroon, wan kod Cape Verde, wan kod Cote d'Ivoire, wan kod Egypt, Eritrea, Ethiopia, wan kod Gambia. Mago pinje mantie kanyo. Ma bende tie kanyo gin Ghana, Guinea, Liberia, Libya, Morocco, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Togo kod Tunisia. Mago pinje ma wayudo kanyo. Ma bende kidhie pinje mamoko mantiere e continent moko machielo, yudo ka nitie Brazil, nitie Kuwait, Russia kod Uruguay kod Yemen. Mago pinje mantie kanyo. Koro magi pinje ma koro sani ni kod kum ma oganda gi ok nyal yudo visa mar dhi dak kendo tiyo kuro. Kalore kendo kaachiel kod wechego mag ohala, nitiere tarif moketnegi kanyo man malo. To piny mar Kenya to ketne mana pasent 10 kende. Manyiso ni pasent moketno en mano man piny kabisa. Koro kata pinje moko bende mar raia ka dhi to dhi chulo iluongo ni visa bond maromo kanyo chiegni 640. Mano pesa miduoko ni kodhi one ka tim mari ber kendo irito chikego mag Amerka. Koro piny mar Kenya to
raia margi ok chul visa bond no Joyce. E visa bond kanyo wang'eyo ni visa bond makamano en omenda mano madirom 645,000 mano omenda mar piny Kenya to en omenda ma ji jathoro chulo ka koro iwacho ni ichulo omenda makamano man ni kapo ni idhi e pinyno tiketho chike moramora kata chik moramora mar pinyno to omenda nok biduokni to ka ok iketho chik moramora matende ni luwo chike duto ma kaka pinyno dwaro to mano omenda ma inyalo duokni to wang'eyo ni chieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo pinyno mano mar Amerika ne orucho oko mano green card mwang'e ni chon ji ne manyo green card ng'ato koseyudo green card to mi thuolo mano mar dhi tiyo kendo dak e pinyno mano mar Amerika kata kamano Donald Trump ne orucho oko mago green card tok ka nitiere lecturer moro mane osechiel kod magina kod jago moro gigo makoro ne giwacho ni seche moko koro keto ngima jo Amerika kamarach kata kamano wan kaka jo Kenya wa jo hawi ni mar ni ka wadwa dhi e pinyno mano mar Amerika omenda no mano madirom 645,000 mano visa bonds wan kaka jo Kenya ok wabibedo ka wachulo to jolony e wechego mago wanyalo wacho ni mana jolony bende wacho ni magi duto biro kaluwore kod gino manisewacho ni piny Kenya kinde mathoth kata piny Amerika oketo kuma to piny Kenya ok retaliate matende ni gin bende ok giduok kum makamano nyakwara Mugejo sigana makamano inyalo somo matut e it gazet mar 4 kachiel kuom 5 Kizito. Joyce kanyo bende wacho ni gimomiyo koro piny Amerika kelo weche makamagi en ni gidang'iyo oganda gi mokwongo giwacho ni jok madhi kucho nitiere kaka koro ka omenda ka gikonyre godo moloyo oganda mag Amerika koro mane ma wach kama biro kendo koro wacho nang'o mar mondo mi Joyce mondo mi koro ibed kata piny mar Amerika molo to pinje moketnegi kumgi nyaka ne ni in jagono man gomenda manyarite maber ok in ng'ano madhi kuro momenda mar Amerika mikete geno ni dhi konyri godo koro nyaka ywang ni bende in gomenda makare. Aya adwa ni wang'i wach machielo magazet ma Daily Nation omiyo peke it gazet mokwongo mano kotudore kod yiero mano timo odiochieng' manyoro e pinyno mano mar Uganda. It gazet mokwongo kanyo oket picha mano mar Bobi Wine kaachiel kod picha mano mar jatend piny Uganda masani mano Yoweri Museveni. Kata kamano wach makamano miye peke it gazet mar 7 koro wadhi it gazet mar 7 kanyo mar mondo mi wang'iane ni wang'eyo ni mano motelo ne yiero mano mar pinyno mano mar Uganda nogol chik mar mondo mi olor mbui e pinyno mano mar Uganda kalo ne gintiere kod luoro ni liet kachiel kod koko mane nitiere pinyno mano mar Tanzania e kinde mane giluto mbulu higa mokalo nyalo biro kata nyalo bedo e pinyno mano mar Tanzania mano mar Uganda agoyo mos kata kamano nyaka sani wang'e ni chenro mano mar kwano ombulu dhi mbele e pinyno mar Uganda ondiki ka ni Museveni sure of win in fright election amid internet blackout matende ni onge ng'ata manyalo tiyo kod mbui tanno ka pichni moket kanyo joluto mbulu mano pango line bende giketo picha mano mar Bobi Wine ma bende ong'ere kaka Robert Kyagulanyi kaachiel kod min ode kinde makoro ne gichopo luto mbulu margi odiochieng' manyoro waketo wang'wa neno ni to duoko bro bedo nang'o nyaka sani atemo ng'eyo tineno ka Yoweri Museveni ema otelo kaluwore kod wang' jowi mago mag pinyno mano mar Uganda. Kizito. Joyce amanyo piny mar Uganda chako luto mbulu jatend piny Yoweri Museveni bende kanyo luto mbulu nyo keto geno mar kendo nyo wacho ni odhi yombo yiero no kod atamalo mar 80 kanyo koro weche mabende koro wach ni en yiero mabende koro neno kok time uyanga ahinya mokwongo mbui ne olor kanyo mana kaka sewacho kalore ni luoro mag ng'anyo kaka notimre piny mar Tanzania kindego mag yiero to seche mani luto mbulu no Joyce weche mag ng'anyo ne pok oland kanyo manyiso ni ng'anyo ne onge kanyo weche mantie kanyo koro jogo mochung' kode bende koro wacho kata chiwo ng'ur margi kalore kod oyanga ma onge yiero makamano ma giwacho ni gige luto mbulu mago Kimskit ne ok tiyo makare kuonde luto mbulu moko bende no yawo moleo kanyo koro wach mantie kanyo bende jakom mar duol ma ochung' ne yiero mano Justice Byabakama odhiambo manyoro kar saa 3 gi dakika 5 kanyo nyolando kowacho ni luto mbulu noserumo kendo thoth kuonde luto mbulu nosekwano mbulu mabende olando ombulu mokwongo kanyo ombulu mokwongo molando kanyo jatend piny Uganda Yoweri Museveni ne chiegni tie kod ombulu mar 14,000 kanyo
ka jago man Nairobi Bobi Wine nitie kod 7,000 kanyo, manyiso nang'o Yoweri Museveni ne osekawo telo mokwongo e kindego mag ombulu mano kwan mokwongo kanyo koro weche mag yiero gi irango gi ka kod kacha ka koro bende Museveni osebedo telo kuom higni 40 manyiso nang'o koro donjo chiegni odhi mako madhi decades 5 kanyo koro wacho weche mag yiero kod siasa ma Uganda kanyo Joyce bende koro ng'eny ni to makoro dhi e yiero ni kadipono yombo en ng'ama ong'iyo ni nyalo biro kawo kare kanyo koro ng'ama bende lieko kanyo wacho ni seche moko koro iko wuode ma bende en jatend jolweny kucho ni mondo emobio okaw kare kanyo ma koro siasa mar Uganda ma bende iseneno ga kata kinde manigo campaign Joyce ne nitiere kaka obila ne rakre kod jogo mane piem kode ma bende nwaneno ka magina ni baya koni kod kocha ni mako ji mag weche mokwako yiero matimre piny mar Uganda koro warito mar mondo bi Olanda ne duoko to koro duoko no bende en duoko ma uyanga pinje mag Afrika osebedo kiwacho ni yiero en mano maduoko ok en mano makare koro piny ma Uganda bende nyalo wuok mar mondo mi duoko margi bed mano ma ibedo godo ni notimre yo makare to kama koro mbui bende oselor weche mag meko weche mag obila rakre kod jogo jo siasa ka kod kacha nyisa ni gik moko ok nyal bedo uyanga Nyakwara Mugia Jwang warito kaluwore ni sasa kuwuok sani to abo bedo ka wayudo duoko mano mar kaka yiero mar pinyno mar Uganda no bedo tanno ka bathe kanyo bende jotelo mopogore mane nitiere ng'wech mano mar laro komten pinya Uganda nogolo pachgi e kinde makori wacho ni nitiere moko kuom kuonde luto mbulu kata polling stations mano yepo modeko kaluwore ni biometric voter verification machines ne okti e yo makare anno ka jatend pinya Uganda masani Yoweri Museveni mochung' kod duond bura mano mar NRM nyaka sani no wacho ni biometric system go tiyo e yo makare wacho ni kata kamano jomamoko to koro nitiere kod luoro ni deko makama joma moko ema nitiere kod luoro wacho ni deko makamano nyalo timore kata kamano en nitiere kod adiera ni yiero timore yo makare kata kamano no kamoro kae Robert Kyagulanyi mong'ere kaka Bobi Wine mochung' kod NUP en wacho ni biometric machine makamano ne onyiew kod omenda mathoth ahinya to omenda mathoth makamago mago gin pesa mag jopiny makoro okone ka en gino makare ka koro ok giti ka bende no wach ni nonyiew gi mar mondo mi oduok piny kata otieka weche go mago mag kuo mar ombulu bende wacho ni kata kamano ne ojiwo johera mage mar mondo mi owuog oko oluto ombulu ko wacho ni en nitiere kod adiera ni jopiny bro bedo ka chung' kod kode wantiere kod Nandala Mafabi machung' kod FDC nyaka sani no wacho ni Justice Yabakama nyaka koro make kaluri no tiyo marach kod omenda mar jopiny kuom nyiewo mashinde makoro nokethore kata ka yiero pok ochako kata kamano mana kisewacho warito mar mondo mi wabwane ni to duoko mag yiero makamago bro bedo e yo machalo nade Kizito adwan wadoga ni chiena wang'ia ne wach manitiere it gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation mano kotudore kod midhiero masani koro okwako governor e county mano ma Kiambu mano Kimani Wamatangi ka koro nyaka sani do mamalo ochwalo nyime mano thuolo ma ibo bed ka ichungo kata iloro agulu mago mag bengi mage nitiere 5 bank accounts mago mag Kimani Wamatangi ma en governor ma Kiambu makoro nyaka sani obedo frozen kod dongere ka koro itude kod mibadhi mar omenda madiroma milion 813 omenda miwacho ni ne oyako e kinde mane en senator omenda makore lach ahinya kendo magi mana moko kuom chenro ma iketo mar neno ni oked kod wechego mag mibadhi e pacho kae Kizito Joyce makoro midhiero momako gavana ma Kiambu Wamatangi kanyo iwacho ni kinde no mane en senator kanyo koro nitie omenda maromo milion 813 mago miwacho ni no yude yo ma mibadhi kitudo ni magi omenda mane odhi e kembe go mochiegni godo koro wach kanyo wacho ni kembe gi koro eto ken jata tijegi maduong' kanyo tiwacho nang'o jaode nyithigi kachiel kod jogo machiegni kode ema koro tayo kembegi to ni en gavana ma Kiambu ni en ema pod oketo koke account manyiso nang'o mar mondo mi omenda donj kata wuogi en moketo koke koro mano tudruok mano odhi otude godo kanyo malach ahinya koro duol makedo kod mibadhi
sani koro tero wachni e doho kanyo e doho mayalo weche mag mibadhie miwacho ni omenda maromo milion 86.6 ne oyudo kowuok kuom Kenya Rural Roads Authority, kamano maromo milion 726 noyudo koa kuom Kenya Urban Roads Authority and Kenya National Highway Authority kanyoe. Koro iwacho ni omenda gi notiyo kod apis mare kod teku mare mane en godo kinde mantie seneta moyudo omenda gi kodhi kembe 5 mago mitudego no chiegni godo. Koro mano mana midhiero ma entiego kanyo ma bende Joyce ni ng'eyo juma ma wantiere ni kare mago ala ma jomoko Kenya moko keto ala kanyo bende no muk gik moko kanyo ma en bende no loso josiasa mopogore maketo piny wacho tese bende no loso kawacho nang'o ni magi duto itimo ka koro igete godo kod weche mag siasa ni dwa no chune mar mondo miyo sir telo mar piny Kenya. Kopogore kod mano bathe kanyo bende koro aneno ka nitiere jago moro osebedo achich mano mar nek, kata kamano tok kano setimo maundu mano mar nego nyadendi moro moyang' nyinge kaka Seth Nyakio to ne oringo. Kata kamano ondike ka ni Nyakio mada fight exposes fugitive after a year on the run. But neno osebedo koringo kata osebedo kopondo kuom thuolo mar higa achiel. Kata kamano iwacho kae ni ne omake ka jago makore na chich makamano Ken Kimathi ne omake kalore ni ne obedo kod dhao moro mano kod wanyalo wacho ni osiepne moro mane gwengego mago mag Busia. Gino mano miyo okwach kich koro luwo ndache kendo gikone ne omake kendo itude kod neka mano mar Seth Nyakio mano timore tarik 14 dwe mar 10 higa mar 2024. Kizito Joyce dhao mano dhao kod osiepne Busia kuro nonyise ni imba bro negi kaka nanego nyathi ja siasa moro. Koro Nyakio ni wacho ni en nyathi MCA nominated MCA ma Kirinyaga kuro. Koro wach mano wach cha nomiyo osiepne ni kaka wach na bro negi kaka nanego nyathi ja siasa moro cha nokawo picha ne ogoyo. Koro kosego picha ne to dhi okete mbui to kongi picha mane min Nyakio keto e mbui kod okwach kich no keto to dhi oyud kachal. Koro mae manomiyo odhi omany area mar Busia kanyo okwach kich no manye moyude. Tiwacho ni nosebedo ga be kotudre kod anyuola mare jonyuol notudre kod janyuol ka notiyo kod simbe jok machielo nikech wacho ni seche mano lani Joyce nodhi mane o register line piny mar Uganda kod Tanzania manotiyo godo. Koro kanobire boda kae nodhi oyudo tich kaka jagono mauso kuonde mause kothe kod kothegi. Koro manotiyo kanyo Koro kanyo weche mano wacho emanomiyo koro dhi ma oket net malach ahinya mano ondhiye. Macha dachalo mana kod Joyce sigana manwa nono chieng' wuok tich mane jago moro bende wach mano wacho nomiyo omake. Kanoseneko to iwacho nang'o nodhi owacho kosemadho chang'amo matin odhi owacho kaka noneko manomiyo omake. Koro ma bedo wachalo achela nang'o wa dhok gima nowacho cha nomiyo dhi mo yude tok lal kuom higa achiel. Nyakora Mgejwangi inyalo somo mano matut e it gazet mano mar 2 mar gazet mar Daily Nation kendo wageno ni familia mano mar nyadendi Seth Nyakio mane onega e yo makocha ne onege mano gwengego mago mag nonege mano apartment mano ma Biafra Estate mayudore Thika Town e county ma Kiambu. Wageno ni familia mare bro bedo ka yudo ratiro e yo makare nyato gisani ma achich mar nek mare osemake. Adono dhi it gazet mar 3 mar gazeti mar Daily Nation onike kanyo ni journalist torture claims reach the Supreme Court. Nitiere jafwambo moro mano jafwambo mano mar Nation Media Group senior political reporter Justus Ochieng osebedo ka otemo mar mondo mi omany ratiro to temo mare mano mar manyo ratiro e do mane pinygi osebedo ka gore e Luanda kalore ni ne omiye mana omenda 100,000 kende kaka mano mar compensation. Kata kamano owacho ni ne omake e yo ma ok opuodhi kendo ne osande e tesendo bila mano mar Kisumu Central Police Station mayudore county ma Kisumu. Sani koro ywak mare kata ng'ur mare ochopo nyaka e do maduong' mogik ma pacho kae mano Supreme Court. Kizito sigana mar Ochieng ni en sigana manyiso gino ma jofwambo kadhe sama gindiko kata gi nyenyelela gigo matimre kind oganda. Koro wacho nitie moko mako tim to nitie jok mok dwar ni sigana margi owuog oko.
Koro nomake ma bende okonyise ketho mare, nodhi kete station obila kuom seche 8, owe ka konyise ketho mare. Ka koro mano station mar obila ma Kondele mayudore Kisumu kucho. Ka koro nodok kendo mar mondo mi ochiw report kendo, kano nyiso mondo mi odogi tok ndalo 2. Kodok bende chak kendo kete kuom seche 5. Mano miyo chak kendo nodok ma koro dhi station obila ma Nyando kucho mar mondo mi ochiw report kaka nosande station obila ma Kondele kucho. Koro wachni duto te noyal ma maenda mano miye kanyo ne 100,100 kende. Mano tin ahinya. Koro dhi do mar yogro kodwaro mar mondo miyo menda maromo kanyo $15,000,000. To koro wach miwacho kanyo nang'o? Bura ni ok en mana kwan mar omenda modwaro. En bura mapek ahinya nikech omulo ngima moloto ngima jofwambo makadhoga matek sama gitiyo tijgi. Koro bura ni en mar ng'iyo ni to jofwambo bende nyalo yudo ratichgi. To ka bura ni nyayal ma weth ma ok oyudo ratiro mare, to nyiso nang'o? Sand ma jofwambo osebedoga ka yudo e lwet obila pod nyalo dhi nyime nikech gido ni kata kodhi kucho to bende onge kumoro ma giyudoga malich ahinya. Koro ma en bura ming'iyo mar mondo mi ochopi oyud ratiro mare mar mondo mi jofwambo otie lwasi makare. Koro ok en kata kwan mar omenda maromo $15,000,000 modwaro mar mondo mi ochule no, to duto en wadwaro lwasi makare mar mondo mi wati tijwa. Koro jofwambo Justus Ochieng bura momako en mano mamulo ratiro mar jofwambo lwasi makare magitie. To gino madhiera ni bura makamae osebedo ka osebudhe doho kata osebudho ahinya kalure ni wach makamae ne otimore mano chieng' mano dwe moro 9 higa mar 2014 kalure ni nyaka sani koro podio manyo ratiro kata kamano wageno nobobedo koyudo ratiro mare e yo makare. Adono dhi it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation wang'ia ne moko kuom weche mago mag siasa. It gazet mar 6 kanyo wakitika ni ODM starts building support for 2027 pact with Ruto Party. Duon bura mar ODM wang'e ne kinde mane gintiere romo margi e county ma Kilifi ne giyango ni gibiro bedo ka gimanyo duon buche ma ginyalo riwore godo mar mondo mi gine kaka ginyalo loso sirikal mano e yiero ma higa manyien 2026. Nyaka sani wang'e ni duon bura makamano en mano mar UDA makoro gisewacho ni gibobedo ka giporo wach to magi duto no wach kod Ogai mano mar ODM mano Dr. Buru Oginga nowacho ni gibobedo ka gineno kalure kod gino mondik wanyalo mana yudo it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation. Wacho ni machiegni ni wabochako poro wach kod duon bura mano mar UDA kalure ni nyaka sani wacho ni en tek ahinya mar mondo mi duon bura mano mar ODM ochung' kar kende. Mago gigo mano wach kanyo kod Ogai mar ODM Oburu Oginga. Kanyo gibedo kod romo e dho wath Mombasa kucho ne ging'ado mar mondo mi koro olosa put madhi twak e winjruok mar ODM kod UDA kwachimo yiero mar 2027 kanyo. Koro romo mano ta kod Ogai mar ODM Oburu Odinga kanyo. Kanosetimo kamano duond bura mar UDA mano mita kod jatend piny Kenya William Ruto bende ne odhi oyie kod wach ma kamano ma gin bende koro giyie gidhi keto jokanyo gi jolony moko mar mondo mi odhi oriwre kod mag ODM ka mar mondo mi opor wach oketane okenge makare kaka idhi tim winjruok mar yiero mar 2027 kaka idhi pog lemo mag telo kanyo e Joyce ma bende wasewinjo weche mantie kanyo ka josiasa moko dhiro kanyo ni komar jatend piny Kenya mano to William Ruto nitie godo jalupne bende mana Kindiki kanyo ni koro wamany mana moko machielo gi. Bas mana koro winjruok medhi tim ni to ODM kodonjo e winjruok kod UDA kwachimo yiero mabiro mar 2027 gin lemo mag mwadhi yudo to gin gik mage midhi yude sirkal no ka diponi obi olose e yiero mabiro. Koro mane winjruok mano kanyo. Koro wach mantie kae ni dwa land injili ni idwa tere kor gwenge mar mondo jo era mag ODM winjane wach ni ma bende dwaro no luong kanyo en romo mar National Delegate Conference mar ODM mar mondo mi ong'adane wach makama. To koro samilando injili ni wacho ni tiere jo kanyo moko mag ODM ma bende other kod winjruok mantie kind UDA kod ODM mano koting'o jagoro mar ODM Edwin Sifuna
koting'o Godfrey Ososi, koting'o gavana Masia James Orengo, koting'o jaod bura ma en Bakas East Babu Owino, koting'o Caleb Amisi ma Saboti, koting'o Anthony Kabagenti ma Kitutu Chache kod jomoko ma gin kichunygi ok idwar riwruok mar ODM kod Kenya Kwanza. Koro idwaro ni romo mida time kor gweng' gi Joyce en mano mar koro kelo wach mar mondo mi odonj makare. Ma bende ineno kanyo gavana ma Kisisi Mbarati wacho ni romo ma kamano onego bed ni gitimo higa achiel ma mbele kucho. To koro owacho ni ginyalo timo chiegni mar mondo mi wach ni gitiek piyo. ODM olos wach mar winjruok kod Kenya Kwanza ni ma piyo piyo maka yiero cha chopo to gik moko oselos chon, ok ni koro iloso dakika mogik. Gik miloso dakika mogik ka gin gik miloso makoro bende bang' ibro yudo ni olosgi e yo maweth kanyo. Koro mane wuoth ma ODM kaka duond od bura nitiere godo. Iwacho ni sani kichung' kenti to bende kilo en mana riwruok ema miyo iloyo kanyo. To bende sani koro duond od bura duond od bura dwaro mar mondo mi obed e sirkal. Koro ODM be dwaro nang'o gibi bed e sirkal mopogre kod winjruok mano tim tok kano osewuok e yiero mane ogai mano oseweyo Raila Amolo Odinga no nindo kano oseriwre kod jatend piny Kenya William Ruto. Koro gidwa nang'o gitime chon gidhi yiero ka giseriwre gidhi gedebe ka giriwre. Nyakora Mgejwang' matut kotudore kod tudruok ma koro duond bura mar ODM dwa donjore godo kod duond bura mano mar UDA. Inyalo somo matut it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation. Aduno dhi it gazet mar 10 mar gazet mar Daily Nation Kizito kapok watieko nonro mar gazet mano KEMSA sa mano duol mochung' ne nyiewo kaachiel kod keyo yedhe osuptende mopogore opogore pacho kae nyaka sani koro oyiene mar mondo mi onyiew yedhe mano maderoma bilion 2.8 omenda mowinjo bed ni nyiewo godo yedhe mago mag gayo kata mag gayo kute mag ayaki e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni the Public Procurement Administrative Review Board nyaka sani koro yiene KEMSA mar mondo mi onyiew yedhe makamago. To ng'eni magi duto timore e kinde makoro kedo kod landruok mago mag kute mag ayaki osebedo ka dok piny kata temo dok piny e pacho kae kalure kod nok mar omenda kaachiel kod kaka kony mawuok e pinje maoko bende nochung' e pacho. Wanyalo wacho ni ma en fuong'ruok ahinya kalure ni koro bomiyo jogo manitiere kod kute mag ayaki e pacho kae oyudo kaka konyore kendo gidhi mbele kod muonyo yedhe kaka dwarore mar mondo mi tuono kik nyorgi ahinya. Kizito. KEMSA koro miyo kambi mawuok e piny mar India miluongo ni To Labs Limited mar mondo mi okel yedhego magayo kute mag ayaki maromo bilion 2.8. Ma koro biro e kinde ma Joyce bende ning'eyo chien kacha kony ma kamano wayudo ka kowuok kuom USAID piny mar Amerika to kony ma kamagi nochung' kacha cha. Koro chunowa ni mar mondo mi koro wadonje budget marwa kata donjo omenda marwa mondo mi wayud kaka wanyayudo yedhe mar gayo kute ma kamagi. Midhiero nosewuok kacha ka ywak ne nitiere ni yedhegi ne osedok piny kanya ahinya ma koro jogo mantie kod kute mag ayaki nok yud kaka konyore. Koro bodino ma chung' kod weche mag nyiepo nosemiyo KEMSA thuolo mar mondo mi koro onyiew yedhegi okele pacho ka Joyce. Kizito kapok watieko nonro mar gazet adwa ni wati kod sigana mantiere it gazet mar 12 kaito wang'i machinglo kasto wabo bedo kwa ng'iyo wach manitiere it gazet mokwongo mar The Standard kaito waloro nonro mar gazet mana mapiyo piyo. It gazet mar 12 kanyo nitiere sigana moro ma omako wang'a ahinya kalore ni an benda wuok e county mano ma Kisumu. Nyaka sani wach kanyo ni mocked for its ugly name. School starts new chapter with a rebirth. Nitiere school moro county ma Kisumu. Kuom kinde mathoth nyithindo mane somo e skul ma kamae adiera ji nosebedo ka nyiero gi kalure kod kit kaka niluongo skul no. Akeni waluonge ni pand paya kose wasome gi dholuo. So wasomo gi dholuo Joyce. Skul no iluonge ni Pand Pieri Primary School. Kinde mathoth nyithindo mane somo kanyo ni nyiero gi kalure kod kaka skul no iluongo. Kata kamano e kinde makoro no yaw skunde jopuonjre kanodhi kane koro gidonje gate kacha gidonjo ka gimor. Kalure ni skul no koro lok nyinge kowuok e Pand Pieri kod ndike oyange kaka St Mary's Nyalenda School, School I Primary and Junior School Integrated Special Unit. En mor ahinya kendo en gino makoro nyalo duoko nyadhi ne jopuonjre masome skul no. Which quote koro rumo Kizito. Which quote rumo skul mar Pand Pieri sani koro iluongo ni St Mary's Nyalenda School. Mae gweng' mantie Kisumu kanyo e Joyce. To ang'o miyo nyingi nobiro? Millicent Adhiambo nyalo manyo mar ng'e kor gwenge ni nying mar Pand Pieri nobiro nang'o.
par piendi nobiro ni kinde ma Kano Kolwa gi Kano Kabonyo ne dadhiro Josem ne dadioge nyaka Kisumu kumar mondo dhirgi nyaka toko Tonglo kocha. Koro jo Kano Kolwa nonyiso jo Kano Kabonyo ni un pandura panda pieru kanyo ni ka Joseme koingowa to kokuwuogi. Wema nomiyo nying ma kamano biro. Momiyo skul bende nobedo kanyo malo kuom higni 60 maluongo ni pand pieri. Koro nthindo masomo kanyo osebedo ka inyiero to skundu ni nyinge pek manade ni pand ka bangi. Koro lok nying skul sani en St Mary's Nyalenda, nying ma koro miyo gi nyadhi kata ka giwuotho ginyawuotho mok bane gi makeche nyenia japand ka bang' yiero koro kadho. Nikech aneno ka achiel kuom jobodaboda mano ma gazeni ma Daily Nation noloso godo mano moyang kanyo kaka Michael Owira wacho ni nying machon cha mano mar pan pieri ne ok mi nyithindo mijing'o mano mar somo kata kamano gin kaka jodak ma Nyalenda gimoro ahinya kalo ni nying skul no moloki mar mondo mi obed St Mary's Nyalenda School koro bro bedo ka miyo nyithindo bedo kod mor ka achiel kod ilo ka gidhi e skul. Adonwa dhi Machinglo manitiere it gazet mar 16 mar gazet ma Daily Nation kaito atie kod gazet ma Daily Nation thuolo marwa ema dhi karumo. It gazet mar 16 kanyo Kizito king'iyo weche Machinglo mondika mogor kae picha mar jago manitiere kod auja no momora ahinya wanyalo yango ni en ng'a e pacho kae en jaod bura mane to weche magiwuoye en kotudore kod CDF agucho menda mar CDF Kizito. Ma sigana ma bende koro wachre kamoro amora. Owachre mbui, owache kuonde mag siasa, owache kuonde mopogore opogore. Picha moket kanyo en Ndini Njoro, jaod bura ma Kiaru, ma owacho nang'o omenda mar gul mar CDF oromo. Ma owacho noromo kalure kod iwacho ni nitie kaka ogero skunde mabeyo ma bende ketogi e mbui kacha kaka ogerogi. To ema koro penjore ni to eben mana jaod bura kaka jaod bura mamoko ka. Ang'o miye notime ma opogore kod mamoko ka. Koro moko wacho ni omenda kroma kinde machien kanyo bi wacho nang'o ni omenda nitie kaka noketo ka ndalo chal mane en jakom mar budget kacha koro masani ok en jakom mar budget to pod dhi mambele. Ang'o motimo opogore kod jogi. Koro ke sudo kod picha ne bathe kaman iwacho ni en kar kanye moromo ma ok ler nuno nikech iwacho ni omenda mar CDF noromo nyalo timo to joka wacho no koromo ko ebe koro upenjo gi kanye nang'o en kanye ma oromo ma koromo mok donjnu malerno mok donj ne jod bura nikech wang'e ni ma omenda makinde mathoth luare lwet jod bura nyakora muge jong Machinglo makamani mbeni nyalo pongo gi wi ni to nyisang'o adwa nwang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo kende mar gazet mar The Standard kaito walor nonro mar gazet NYS third bombshell. Wanyalo wacho ni en buok mar adek maduong' ahinya mano kotudore kod NYS. Wang'e ni NYS kinde mokalo chien ne nitiere wechego mago mag mibadhi. Anno ka gazet mar The Standard okete ka ni season 3 haste makoro nyaka sani koro timore kotudore kod wechego mag mibadhi kata maling'ling e wechego mag mibadhi ma EACC nyaka sani koro onyiedhe lela. Nitiere weche mamoko mago mag supplies e otas ondikni nokel mananas ondikni nokel mor tedo ondikni nokel nyaka ringo mano corned beef kata kamano kidhi e sto gigi onge e otas no nitiere matinde no omenda kamage odhi kanye magi moko kuom midhiero ma koro pod okwako NYS kenano koket picha mag ji ariyo ka oket picha mano mar Renson Igonga mano DPP kata gai mar Jomin Wache Buche kaachiel kod picha mano mar Ben Gethi jaohala manyalo bedo ni koro itudo kod mibadhi makamagi. Joyce omenda mar bilion 6.2 miwacho ni johala Ben Gethi ni nomi mar mondo mi okel mwandu mopogore opogore NYS kanyo tiwacho ni gigi noketa tas kanya mondikigie to koro kidhie kar kano chiemo gi store mar NYS to gigi onge kidhie modhi kidhie kama ikete boots mirwako wuochgo onge kanyo ma koro chan gi kanyo maler chakre higa 2014 nyaka chopo 2015 kaka ne yundik kanyo pesa mano mi gik mane gikelo koro kidhi e store to gigo onge omenda to ne osechiw koro duol makedo kod mibadhi kaluwo weche makamagi kata gai ma Jomin Renson Igonga to wacho nang'o ni bura moter kanye en mano ma weth ni neno onge malong'o koro wach mar neno onge malong'o no nyiso nang'o japiny jachulo osuru koro nyalo wito omenda mar bilion 6
2. Koro iyango NYS kaka kanyo ma inyiedhe pesa. Kanyo dher nyiedho pesa nikech kata chien kucho nisewinje kaka notimre ma ogai mar ODM manosewore Ramogi Odinga ne wacho nang'o ni kacha pesa niting'a ting'a go gunia. Koro moro bende wuok kamar adek noting'e go gunia. Ageno ni bro luwe yo makare mondo mi oyanga ni to noting'e go gunia koso noting'e ywaye gi punda. Kizito thuolo marwe marumo wach makamano nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo matut e gazet mar Ang'wen. Machinglo mar gazet mar The Standard bendo mako wang'a. Akia kwa nyalo yude koso nyaka Ramogi Ajwang' ang' nyalo neno gazet kango senyeo. Machinglo makamano e gazet mar 12 kanyo anno ka jogo mondiko gazet kawuono owinjore mar mondo mi ogora gik motudore kod aguch omenda mano mar NGCDF. Makmana ne mano mar gazet ni mar The Standard omiya nyiero kalure kod gigo makoro wachore ewi aguch omenda mano mar NGCDF to ng'ama gilose wang'eyo ni to en ng'a nikech kaneno duol mokwongo kanyo ok wanyalo mana yudo machinglo makamano mondi mondo nyaka Ramogi Ajwang' bende onene ochor kanyo od bura mamalo to wang'eyo joma bedo e od bura mamalo gin jo od bura ero machinglo waseyudo kae wang'eni gimokwongo ma jo od bura mano ma Kiharu Ndini Nyoro notimo eno mar duoko piny omenda mar somo mano school fees jopuonjre masomo Kiharu bro bedo ka chulo 500 tam katam matende ni kochopo e higa duto gibo bedo ka gichulo 1,500 openj kanyo how they are subsidized school fees kineno weche mamoko matimore openj kanyo ni nyalo bedo no lamo nyaka jochiende emo mien gi pesa makama Kizito ka watieko ka achiel kod wachni mogik iwacho ni omenda mar aguch CDF ni ok nyal timo kamano kosi oyudo pesa ka Wamunyoro moko bende wacho kanyo ni koso lamo jochiende mana kaka isewachono ni jaod bura no koso timo wash oluoko omenda koro Joyce seche moko en kod riekni mopogore momanyo kod omenda omanyo gi yore mopogore olombo kata jowetegi mantie kod nyalo ni konya uru wager gweng'wa seche moko timo kamano omedo gi mar od bura to gidagedo dhi mbele koro jo od bura bo omanya kuonde mopogore mag nyamanyo riekni moko gikota osiepe gi man kod nyalo mantie piny maoko gimany giwuogodo okelo ger skunde mag nyando mogik Kizito ka watieko kuonde opogore Joyce wadokero kamano Nyasaye ne thuolo ma kamae ni Ramogi duto kae ma japiny korango to bro yudo kaka piny dhi chendo makadho ka bro miyo konyo bedo kod paro makare manya konye dak e ngima makawuono erokamano ahinya Eriko keyo Kizito kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e gazet momori nyaka Ramogi Ajwang' e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny yiero ma Uganda ere kaka mano hinyo kata bero lwasi mag timo gik mopogore pacho kaka achiel kod tudruok e kind piny Kenya kod Uganda kik idhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that